Nyakwara Mogejwang dakika en 30 kod abirio tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazeta. Antiere kae kod jafwambo wadwa Boniface Otieno mar mondo mi wami siso mar ng'iyo gigo manitiere gazet. Motelo kache wasetang'o ni gigo manitiere gazet mokwongo. Gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono it gazet mokwongo koro giseyo jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen kaachiel kod jod bura ariyo ni nyalo bedo ni gintiere kod tudruok e yako lo moro manengone deroma bilion 20 mayudore kar dak marunda bore Nairobi ka. The Standard to koro kete kae ni playing clever. Wang'eno odiochieng' manyoro jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nochopo e nyim od bura mamalo mar mondo mi oduok penjo kotudore kod wechego mag arita. To nyalo bedo ni nokochimre tere gi duoko penjo. Gino ma gazet mar The Standard wacho ni nyalo bedo ni nokwepo duoko penjo kaluwore kod rieko ma entiere godo kako okil, to bende nitiere kaka noseyo moko kuom governors ni ema chulo jogo ma rawere kata jogo ma kinde mathoth timo njore e pacho kae. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni gunsa. Kata kamano machiegni ahinya Boniface nonro mar gazeti chiwo nade? Erokamano chieng' maber. Joyce okinyi ma kawuono. Ageno ni Nyakwara Mogejwang duto bende chiwo maber kuonde duto ma gintie. Agoni mana erokamano kuom gwel makende mondo okinyi ma kawuono walidh ni Nyakwara Mogejwang gazeti kendo mano morogi to ginyalo kawo thuolo margi mondo gidhi ginyiewi kendo gikol matuti e kacha. Otherwise erokamano Nyasaye ogwedhwa kwachako chenro. Yes. Adwano wachak kod gazet mano ma Daily Nation mano kotudore kod seyo makoro ibiwo ne jatend migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen kaachiel kod jod bura mamoko ariyo kotudore kod yako lo mano manengone derom bilion 20. Lo makamani wacho ni en eka 300 mayudore e kar dak mano marunda bore Nairobi kae. Kakoro nyaka sani anno ka gazet no mano mar Daily Nation ondike kae ni CS2 MPs linked to 20 billion land grab. Anno koket picha mar jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi kaachiel kod jaod bura ma Gatundu North mano Elijah Kururia makoro itudo ni nyalo bedo ni gine magitudore kod yako lo makamano. Kata kamano wang'e ni jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen ne ogolo ayanga ote kowuok e apisi mare kwacho ni oyo en onge kod tudruok moramora kod yako lo makamano. Boniface. Dibed wach ma iate kabisa ka jatend arita kwe pacho kae kod wajumbe ariyo ma iseluongo nyingi yamo Kapseret MP Oscar Sudi kod Gatundu North MP Elias Kururia. Ka dibed ni en adier ni giyako lo mantiere Paradise Lost e Kiambu County kucha. Seche duto wang'eyo ni jatend arita kwe pacho kae en ng'atno ma wan kaka jopiny wamiye thuolono mar rito mwanduwa. Kendo gin owete adek ma gin ma wachore ni ginie wuog puodho ni puodho ma iseng'iso Nyakwara Mogejwang ni value mare romo bilion 20. Kendo aparo ni owete adek gi nyodhi e doho Kiambu kucha ka gi accuse CS kod wabunge ariyo gi kod ketho machalo kamagie. An personally anyalo buok kabisa. Ageno ni doho bro timo uchunguzi margi mondo gine ni to dibed adier ni CS kod wabunge gi dwaro mayo jago adek gi lo e Kiambu County kacha. Nyakwara Mogejwang nitiere kar budho moro maber e Kiambu County ma Kiambu kae miluongo ni Paradise Lost. Mane puodho ma jogi wacho gin owete adek to ginie jogo ma own property no. Koro giwacho ni giseneno kata chien kacha ka CS biro kata gi polise mang'eny kabisa kotimo patrol e area no. Kendo kata gi seche machalo kamagie giwacho nitiere polise mang'eny machal ka gima seche duto gitimoga patrol kacha. Gino mamiyo gi luoro kabisa. Kendo giwacho ni mae en lo ama puodho manowenegi kod babagi gi mamagi manosenindo. To gima obuoga kendo kabisa kasomo sigana ni owete gi adek gi ma ginie weg lo malomo eka 300 ni chal ka gima ok giwinjore nikech achiel kuom gi wacho ni en kod nyare chal ka gima brothers ne ariyo mowete ne ariyo chal ka gima bende nie collusion gi jogi dwaro mae puodho machalo kamagie.
okang'en kes machal kama ibro yal nadi nikech doyot kabisa ka brothers yoriore mondo ginen to gidwa tackle wach machalo kama machalo nadi but ageno ni doho bro timo uchunguzi mare kendo gibro neno ni wach makamae ochopo kama chalo nadi but wan to kaka jopiny ama jofambo wakwedo kabisa gima nyalo timore jotelo magwa maponono ni bedi ne dwaro grab puothe raia en gino ma okapar ni en gima ber Joyce. Ai nikech wang'eyo ni nyaka sani koro do ne ongiso duol makedo kod mibadhi pacho kae mano Ethics and Anti-Corruption Commission mar mondo mi otimane nonro matut kotudore kod jatend migao mar arita kaachiel kod jod bura ariyo ma iseyo ni chano yako lo makamano. Kata kamano anno kae ka jatend migao mar arita kokale apisi mare kata kokalo e jalose lo apisi mare no golo statement margi mano kotudore kod weche ma miriambo mosebedo ka kere e mbuyo ondike kanyo ni statement on the falsehood circulating in one of the dailies mano gotudore kod weche go mago mag yako lo makamano kendo ka somo gino ma jatend migao mar arita no ndiko kanyo wacho kanyo ni jatend migao mar arita onge kod dwaro moramora kata gombo moramora mar yako lo makamano kendo wacho kanyo ni nyaka sani jatend migao mar arita okia kata ni lobno nitiere kanye okia kata ni lobno en ekadito okia ni lo nitiere kanyi kopogore kod mano bende jatend migao mar arita kokale andika mare okwedo weche mag tudruok kod yako lo makamano ka bende wacho kanyo ni en okosebedo ka odhi kod obila mar mondo mi gitim patrol e lo makamano gino ma jogo momako negi bura koroseyo wacho ni nyaka sani wacho ni nyalo bedo ni jo obila nitiere kanyo kata kamano wacho ni kaluore kod tije wacho ni en onge kod tudruok moramora kod wach makamano wanyalo wacho ni jatend migao mar arita ma pacho kae mano Kipchumba Murkomen koro okichore gi chien kotudore kod weche makoro iseye godo mano mar yako lo makamano bende wacho kanyo jatend migao mar arita iwacho ni kotudore kod weche go mag chik onge kod ratiro moramora mar nyiso obila tich mowinjo bed ni gitimo pile ka pile wacho ni en kinde duto kaka jatend migao mar arita ochiwo mana chike kata osumo mana chike makinde mathoth owacho mana galamoro kata ondiko mano kokalo e ogai mar obila e pacho kae mano mang'eni en Douglas Kanja ka bende jatend migao mar arita sani koro ng'iso Inspector General mar obila mar mondo mi otim kachiela kod joma timo nonro e pacho kae mar mondo mi okasane weche mag timo nonro kotudore kod lo makamano mayudore mane wacho ni en mar Paradise Lost Recreational Center mayudore Runda ongiso ogai mar obila kaachiel kod migepe matimo nonro e pacho kae mar mondo mi otimane nonro mondo yanga ne adiera kotudore kod weg lo makamano mane ote mano mar jatend migao mar arita pacho kaka koro kichore gi chien kotudore kod seyo makoro gazeta seye godo ni en kaachiel kod jod bura mamoko tudore kod wach mar yako lo sigana makamano nyakwara monge ajwang' inyalo somo matut e it gazet mar ang'wen Boniface ka wadhi mbele piny kanyo bende nitiere sigana machielo momako wanga ma bende adwani wang'e e it gazet mar auchiel mano mar gazedni mar Daily Nation wang'e odiochieng' manyoro nitiere jogo mane owuok oko ka koro ging'anyo ka gikwedo nengo mamalo mar maute pacho kae ondike kanyo ni how police blocked fuel protester ka koro nyaka sani obila wacho ni gino komigi notice moramora kotudore kod ng'anyo makamano to ang'e ni kweth maketo sirikal tesre mano motel negi kanyo kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua bende ne giwacho ni chieng' tich ariyo gibo bedo ka giwuok gidhi e ndara ka koro gikwedo nengo mamalo maga maute pachoka odiochieng' manyoro ji 11 ne omaki kata kamano ne ok waneno ng'ata mawuok e kweth mapingo piny owacho wach makamano nitiere it gazet mar auchiel kwanyalo mana dhi kuro Boniface en adier odiochieng' manyoro piny otek kabisa Nairobi kae kendo anyalo wacho ni nitiere gima kizungu luongo ni confusion nyantiere boma kae Nairobi odiochieng' manyoro kendo gima nyaneno an kaka jafwambo kuonde mag biashara nikech mana interest mara nyaneno ka moko kuom gi olor kabisa kuonde miuse kata mana lewni jogo mabiro timo biashara mopogore opogore pacho kae nikech luoro nyon nitie waseneno chien kacha ka ng'anyo nitie boma Nairobi kae kata mana bombe mopogore opogore waseneno ka joma hundu moko donjo kendo mayo joket mwandu gikgi ama mwandu magiketo mondo giusi anyalo wacho ni katiba article 37 omiyo ratiro japiny timo ng'anyo
kendo wacho ni nyaka bed a peaceful protest. But kama gini bedogo matek en ni the same katiba article 57 Public Order Act wacho ni kidwa timo ng'anyo to mi police notice nadwa timo ng'anyo bang' ndalo adek kapok itimo ng'anyo. Actually Public Order Act article 57 wacho ni kik imiye notice ko dong ndalo 14 sorry not less than 24 hours nyaka bed within 3 days. Koro kanyo motego kabisa nikech japiny wacho ni chiko yiena mar timo ng'anyo, but at the same time nyaka ichiw notice ni okwach kich ama police muda mowinjore. Dibed ni jotelo gi nyoko chiwo notice, nyogi bwoga to bedo nadi ka wacho ni uluongo ng'anyo mar medo nengo mar mafuta pacho kae. Men a genuine concern by the way, to at the same time un kaka jotelo okuwuok woko. Dibed ni jotelo nyodwa tiyo gi nyithindo matindo gi mondo mi kata police ochwad gi magina kaka waseneno chien kacha. Gima nyotimre nyora nyalo wacho no ken gima ber, nyokelo luoro kabisa kendo mana kata pae mopogore boma kae Nairobi kae nyiyudo ka traffic ok pek ahinya kaka jabedo ga pile ka pile. Anyalo wacho ni concern mar kwethno ma pingo sirikal pacho kae en gino ma genuine gi kizungu nyalo wacho kamano, but maybe yo magitimogo ema ok en yo ma is coordinated. Anyalo neno ka jatend piny penjo gi chien kacha ni to ka nengo mafuta idho gino ma wacho ni okel kod lweny matimre Middle East kocha. Ka nengo mafuta idho pacho kae dhie ng'anyo solution mar problem mantie. Kang'e ni bro timore nadi nikech gima nyaka wang'e ni to jo tend kweth mapingo sirikal motedne gi DCP party leader Rigathi Gachagua kod jomoko ka Matiang'i and the rest my opportunity maber manyogi yudo mar dhiro sirikal politically anyalo wacho kamano. Kendo maybe anano ka standard ondike en failed protest. Nyo fail, yes, wanyalo wacho kamano nikech kata mana bombe mopogore ok wanyalo nyo wacho ni nyo en effective kako segabedo kotimre chien kacha. Okang'eyo ni jogo manyo makgi bro donjre gi ketho mane, maybe police ong'eyo, but wan gima wanyalo wacho en ni sirikal ne ur kaka uduoko nengo mar ngima piny ne raia ma kawaida. Anaseneno kata families makata mana keto chiemo el mesa mondo ji ocham 1 meal in a day. Sama ng'ato chamo 5 meals in a day to ng'ato kata mana keto achiel kende mesa bedo matek. At the same time ichako medo ne nengo mar mafuta. Idwa ni ng'ani otimre nadi? Wan wakweu ama wangiso mana ni ketur nengo mar dak mar japiny ma kawaida mondo bed maber. Erokamano Joyce. Yes. Kapod wantiere ite mokwongo ntiere sigana mag gazet mano mar Daily Nation be nomenyo it gazet mar 7 kanyo Boniface nyaka sani wantiere kod kar tiegruok mano mar Kenya Institute of Management manyaka sani koro kideka lora kaluore kod wechego mag chike makare ka dul mar tayo kuonde tiegruok mamalo mano mar TVET koro nogolo chik mar mondo mi ononane. Tiwacho ni kanyo higni mago mag 2000 iwacho ni nitiere jopuonjre mago mane timo arts e mbalariany mopogore kano osesigni gi kondo ne giringo mar mondo mi gidonje kar tiegruok mano mar Kenya Institute of Management mar mondo mi giyudane diploma. Ka giseyudo diploma in business tiwacho ni mano koro ne miyo gi thuolo mano mar yudo tije mapiyo ahinya to e chiro mano mar tije kama iwacho ni kinde mathoth piem nitiere mang'eny ahinya. Kata kamano nyaka sani koro iwacho ni kuonde mag tiegruok ne opong'a adua. Kata kamano iwacho ni sani koro e higa mar 2026 sani koro ero nitiere midhiero makoro kwako gi gino nyaka sani jopuonjre masomo e kar tiegruok mano mar Kenya Institute of Management gin bende koro gintiere kod kibaji kaluore kod okang' maduol matayo kuonde mag somo mamalo TVET adwa kao. Boniface. Nitiere mana kaka iselero ni Nyakoro Mogajwang', nitie school moro kae iluongo ni Kenya Institute of Management. Nyakoro Mogajwang' aparo ni school ni ng'eye kata mana nyithindwa moko osetiegore kuonde machalo kamagie. But kachopo gi seche machalo kamae to sirikal of course through TVET awacho ni courses ma jogi segabedo ka chiwo moko kuom gionge okosebedo ka bedo vetted ama gionge kod ratirono mag chiwo courses moko magisegabedo ka gichiwo. But school ni to jitetea ka giwacho ni oyo in as much as wasebedo kwa timo kamae courses mwasegabedo kwa chiwo gi watimo gi in collaboration gi university moro gi ndiko kae. Midhiero mantie kae gi seche machalo kamagie Nyakoro Mogajwang' en ni nitiere jopuonjre ma
romo 10,000 mosebedo ka tiegre chakre 2018 nyaka kawuono mago mosetiegore kendo nitiere another 10,000 ma kizungu wacho ni continuing student gin jogo ma pod dhi mbele gi somo gi gini keto skul ni kama tek kabisa nikech koro sani wacho ni gin jopuonjre madirom 100,000 yes erokamano for the correction mae nyiso nang'o jok mane osetimo training gi chien kucha does it mean ni natimo training gi Kim ba kama goyora kucha ondika does it mean ni higni masebedo katiyogo certificate nadhi bedo nullified does it mean ni nyithindo madhi mbele gi somo gi seche machalo kamagie sombgi biro dhi adhiya e hewa kamano aparo ni sirikal to bed very careful seche duto ajawacho ga ni weche chieth weche somo pacho kae gin gigo ma oriwo bed ni sirikal ng'iyo matut kabisa nikech ok na kwedo loro skul mar Kenya Institute of Management but procedure magitiyogo e lore ma samoro kelo buok kabisa nikech gi seche machalo kamagi wang'e ni nyithindo somo kendo semester dhi mbele duration makoro gichung' mag somni mae nyiso nang'o but at the same time wadwa seyo wang' skundni ka ging'eyo adier nyocha gichiwo courses moko magionge go gi powers mag chiwo to mae wach matek kabisa nikech giketo jonyuol kama tek kabisa imagine ikawo pesani ichulo ne nyathi school fees for kata mana higni 4 ama higni 2 idhi e graduation nyathini mi take care of upkeep kama odake chiemo and the rest an investment somo anajawacho seche duto ni an investment imiyo janyuol kibaji nikech obro penjore ni to higni masetero nyathi school mang'eny gi nyathini koro skul olor iwacho nan course mana tere mondo tim cha okobedo recognized ne kinyiso janyuol ler nikech ang'o ni gima timo ni samoro ok en the right thing omiyo mayo ken mana siem kende ni skul mar Kenya Institute of Management nitiere skunde moko mire pacho kae mag tiegruok higher learning ma osayudore situations machalo kamagie ponono ni Ministry of Education dwa duoko gimiluongo ni sanity ma gidwaro ni skunde duto mantie pacho kae ma offer trainings mopogore opogore nyaka gibed ni trainings ma gichiwogo gin mopuodhi kod gi ministry mondo mi yud ka jogo graduate to gin jogo ma nigi ngufu kabisa gima gisomo cha gilonye miyo kik wabed gi cases kaka mag quack doctors moseneno chien kucha ka erokamano Joyce yes nyakora mge jong matut kotudore kod mani nyalo somo it gazette mar 7 Boniface adwano dog chien nyaka it gazette mano mar 2 mar gazeti ma Daily Nation nitiere wach mabende no mako wanga it gazette mar 2 mano kotudore kod miyo machielo mane omonja kod asida mano e kar dak Manyalenda e county mano ma Kisumu it gazette mar 2 kanyo ondika ni another woman nurses acid attack injuries kakoro ket miyono kanyo miyono ma oyang nyinge kaka Mercy Awuor acho ni Mercy Awuor kinde ka kinde ne oloro kare mar ohala ma en wanyalo wacho ni en hotel moro matin mayudore kar dak Manyalenda e county ma Kisumu kendo bang' mano to ne ochako mar mondo mi odhi pacho kata kamano wacho ni chieng' tich ang'wena juma mokalo weche ne olokore e kinde makoro ne owuotho dok pacho to nitiere ji 2 ng'at achiel ne riembo boda to noting'o ng'ate makoro ne opuko kuome gimoro mokwongo nowe ni en pi kata kamano bang'e to winjo ka gino chako wang'e e makoro nofwenyo ni en acid en gino malit ahinya Boniface sigana ni en sigana malit ahinya kendo miyo miluongo ni Mercy Awuor mana kaka iselero ni nyakore Mogajwang nodak e gweng' Manyalenda paro Kisumu county kacha kendo kano wuok tich odhi ot mana kaka isewacho to ng'ato ne riembo boda to ting'o nyawadgi to po mana ka ng'ani olo kuome gime en no paro at first ni gini en pi but later on ema koro o realize ni en acid anyalo wacho ni gender based violence gin gino ma wan kaka joma chuori po wadagi kabisa kendo anyalo wacho ni seche duto kin gi gwandruok gi nyawadu ne kaka unyalo solve out problem no e yo mowinjorego moloyo timo gima coach kamae ni koro miyo machalo kamae miyo ni ywak miyo ni wacho ni ohanda matimo ni matin ni ema miyaga pesa machulo ngo kata nyathi school openjore gi chunye en ni otanda mar midekre oywak to penjore ni nyathina bro dhi e school yo machalo nade koro seche mapok utimo gigi un joma fundu penjore urni to impact magi madwa timo ni bro bedo nang'o mbele kacha en wach ma coach kabisa gini timra bang' ndalo manok kabisa dwe mar 3 kucha be aparo ni miyo moro be ne gima chalo kamae otimore ne ng'ato nokawo acid opuke wang'e aparo macha to noyware gi ng'at machalo osiepne
ageno ni police bro timo uchunguzi mondo nenti inyalo kony jok machalo kamagie e yo machalo nadi nikech seche duto anto gik machalo kamagie to chunya ok oyiego. Ka in gi problem gi nyawadu, awacho kendo anuoyo, nene to unyalo solve out issue ni e yo machalo nade moloyo dhi kawo jomafundu iketo goyo nyawadu, idhi wang'o od nyawadu, idhi timo nyawadu gima galagala. Apana, pinyni en piny molony. Seche duto doho nitie, jodongo nitie manyalo konyou. Ka en gima otami kabisa gi chiegi, kauru jomoko ariyo adek mosiepe uket piny mondo yalnu burano. An magi gik moko amor go, hero kamano Joyce. Ka koro nyaka sani wacho ni jogo makedo ne ratich oganda e pacho kae sani koro dwaro mar mondo mi ogane chike kata oket chike mager mano magayo bedo koda gik moko kaka acid kata yot e ji yudo acid kalore ni gine moko kuom gigo makoro giwacho ni nyalo duoko piny monj makamagi. Kendo nyaka sani aneno kae ka laktar mano Frederick Juma mano ma en clinician mano mag weche mag emergency care wacho kanyo ni ng'ato kowangi kod acid wacho ni en gino malit ahinya kalore ni acid kosewangi godo kata acid kobedo kata omako dendi to nitiere kaka oketho tissues moko manitiere dend ng'ato, gino manyalo miyo kata ng'ato hinyore ahinya. To wacho ni gima bende no reso miyo ni ahinya, mano ma omiyo no yudo mana tamalo 45 mano mar wang'. En kalure ni nitiere jirande moro makoro no puko pi kuome. Kendi wacho ni ka pi oluoke kod pi kuma puko acid no kikete pi kinde ka kinde to nyalo duoko piny ger mar acid no e wang'o del. To mana kisewacho ji ka nitiere kod gwandruok to ber ka ji bedo piny to poro wach mondo kik ochope okang' makoro ni iwang'o wadu kod acid. It gazette mar adek ka wadhi mana mbele mapiyo piyo mana bathe kanyo nitiere japuonjre moro mane otimo penj mare mar KCSE e higa mar 2025 manyaka sani koro yacho kanyo ni nitiere omenda mano madirom $4.4 makoro odwaro mar mondo mi odhi otiegre mano e mbalariany mano mar St John's University ma en mar jokopere mayudore boma mano mar New York. Kata kamano iwacho ni koso bedo kod omenda makamano koro miye seche moko lek mare madhi tiegruok e pinje maoko nyalo ng'adore. Sigana mag bende nondik kae kod Stanley mano mar gazeti ma Daily Nation. En hawi marach ni japuonjre machalo kamae makoro dwa dhi somo piny ma US kucha yudore ka en matek kabisa nikech omenda modwaro $4.4 mondo yud kako nyalo dhi somo e piny ma US kocha. Koro chal ka gima geno ne ama lek mare no dhi bedo katore. Ageno ni nitie bad migepe mopogore pacho kae ma nyalo wuok oko ama well wishers manyalo wuok oko mondo kony rawera ma pod tin ni ma ng'at ma future ne pod ber kabisa kendo ibro yudo nen ng'at mariek kabisa. Magi jok ma seche duto kantie jogo manyalo konyo to wakwayo mondo wuog oko mondo ne kaka unyalo konyo kijana ni. Samoro ko nyalo bedo MP marwa mbele kacha kata mana senator marwa mbele kacha nikech ageno ni lek mare pod ani e chunye kendo anany medo mana wacho ni chunye kik podhi ama chunye kik thogi seche machalo kamae nikech pok oyudo ng'at no manyalo mako lwete mondo miye pesa ni mondo mi ne kaka odhi somo woko kucha. Wanwa medo mana kwayo wamedo mana wuoyo gi jogo mawinjo wagi seche machalo kamagie ma samoro Nyasaye nyalo wuoyo gi chunye mondo wuog oko oneni to inyalo kony kijana ni machalo nadi Joyce. Nyafar mugejo inyalo somo kae nikech anno ka it gazeti mar adek mano mar gazeti ma Daily Nation bende koro giketo nonro mano mar rawera no moyang nyinge kaka Brian Ojahigni 17 mana ko nyalo ng'iyo piny kanyo Ojahigni 17 kendo wuok e gwenge go mago mag Ika ko nyalo mana ng'iyo wuok e gwenge mago mag Ika City mano mayudore county ma Kajiado. Nodhi kanye skunda secondary mano mar St John's Boys High School Kitale kendo penja mano mar KCSE no yudo points 79 ewi 84 mano miyo oyudo A- e penj mar KCSE mar higa mar 2025. Sani koro oyudo thuolo mano mar the St John's University mayudore e pinyno mano mar America. Odwa timo course mano mar computer science. Scholarship omiye kanyo omenda maderom mano $6.6 mano omenda mar piny Kenya ma en $47,000 pesa mar pinyno mano mar America. Tuwacho kanyo ni higa ka higa omenda ma owinjo bed no chulo kanyo en $10.7 makoro matiende ni sani koro oremo kanyo $4.4 mowinjo bed no chulo
higa ka higa. Owinjo bed nodhi e skul tarik 24 dwe mar aboro mano ma higa ni, ka bende odwaro career interest mare en cyber security. Mana kisewacho Boniface, jogo ma seche moko chunygi nyalo lendo, nyalo konyo rawerani manitiere kod lek maduong' mar mondo mi odhi osoma e pinje maoko. Adwano ket tenge weche makamago kapod wantiere mane weche ma otudore kod somo. Wang'e ni bende nitiere chenro mago mag jopuonjre ma owinjo bed ni yiero courses ma gidhi timo kuonde tiegruok mamalo. Ka nyaka sani koro jatenda Kenya University in College Placement Services mano Agnes Masi Wahome nyaka sani koro chiwo siem kotudore kod kit courses ma jopuonjre yiero, ahinya to mago manotimo penj margi e higa mar 2025. Ndike ni placement body flags growing influence of parents. Nyalo bedo ni jonyuol ema koro temo mar mondo mi oyier course ne nyithindgi. Kar mar mondo mi ing'iyane ni to nyathina ne notimo nade subjects to course mane monyalo timo, mar mondo mi kik chun nyathi gi gimoko dwar. Boniface. En adier, seche duto ma nyithindwa somo, wan kaka jonyuol oriwo bed ni wagoga kodgi mbaka ka giduogo e limbe kata kaka sani koro gin e limbe, to igo kod nyathini mbaka. Nyathi ro bed ni kosechopo e form 2 oro bed ni ng'en nyathini career path mare chalo nadi. To mae biro mana timore ka yudo ga thuolo in kaka janyuol mondo igo kod nyathini mbaka. Ipenje ni to James, in iparoga ni mbele kacha idwa bedo ang'o? To kata nyathini kaka idak kode, muda midak go kode, biro neno nyathini interest ne nitie kama chalo kamae. Mano number 1. Number 2, wawe kur wan kaka jonyuol chuno nyithindo kod courses mok gidwa. Nikech mana kaka KUSP CEO Agnes Wahome wacho ni nonro magisetimo ama gino magineno gin kaka jolony e weche somo en ni jonyuol chal ka gima gichuno nyithindo mondo odhi otim courses ma nyithindo gi samoro ok gidwa. Course ma nyathi dhi timo e mbalariany oro bed ni decision no wuok kuom nyathi. In kaka janyuol ni setimo role mari, ichulo ne school fees, pod idwa dhi mbele kod chulo ne school fees. Omiyo wek chuno nyathi ni nyaka dhi tim mana medicine nikech osiepni moro nyathine timo medicine. Aparo ni mano ok en gima owinjore. Number 2, nyithindwa gi seche duto ma in gi nyithindo weteni e school kucha, gima nyaka ing'e ni pinyni ni biro kendi kendo ibiro wuok kendi. Omiyo nitie decisions moko ma nyaka itim individually. In kaka iwuon nyaka ibed gi bura kendi e dho chunyi tipenjri ni to adwa timo course ni nikech aneno ABCD mbele. Wek timo course ni nikech osiepni manyocha ubedo go e school, best friend mari awinjo ka giluongre ni bestie mara timo engineering, abende nyaka tim mana engineering. Idwa timo engineering to let's say physics ni yudo C+, to bestie ni oyudo A-. Ineno that mismatch. Omiyo anyalo wacho ni nyithindwa obed jok ma tang' kabisa seche duto ma gintiere e school mondo gine ni gitimo course mowinjore kod gino ma chuny gidwaro. Number 1, to bed gino ma courses ma ama grade moyudo e high school kacha o match course motimo. Nikech seche duto kichunori idhi timo engineering nikech best ni timo engineering to courses nika grades nika oko match ama magi week matin, ibro yudo ka struggle seche ma in university kacha. Best ni chate no dhi mbele nikech no yudo strong grades ka un kode high school kucha. To in seche moko qualify yes, but qualify kod grades matin kidogo. Qualify yes, but grades nitie kaka tin kidogo. Ibro yudo ka ibro safa kabisa kendo ibro yudo ka inyalo kata drop course no bidhi e course moro. Jonyuol bende nyaka ng'e ama nyithindwa nyaka ng'e ni tinde nitie courses mopogore opogore kata arts, kata sports, drama kod gik machalo kamago. Ok ochuno ni ng'ato bed japuonj, nyaka ibed journalist, nyaka ibed daktari. No, white collar jobs mwatimogi ok gin mag kila ng'ato. Pinyni Nyasaye miyo ng'ato gweth mare kulingana kod happy kaka nibire piny kae. Omiyo wabedu jomotang' parents wamiyo nyithindwa advice mowinjore. Joyce. Nikech nyaka sani wang'e ni nitiere kwan jopuonjre mago madirom 993,226 wacho ni mago jopuonjre manotimo penj margi mano mar KCSE. Ka nitiere ji jopuonjre 200,715 mane koro oyudo thuolo mano mar dhi yudo direct entry mano e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Ka nyaka sani wang'e ni chenro mano mar
yiero kosese KUPS kacha bro bedo karumo kanyo chieng' tarik 6 dwe mar 5 mano ma higa no miyo jopuonjre oti kod thuolo makare maneno ni giyiero kosa e yo maber. Adon wang'ia ne machinglo kata katun manitiere it gazet mar 19 mar gazeti mar Daily Nation kae to wadhi gazet mano mar The Standard. It gazet mar 19 kanyo machinglo makamano Boniface king'iye akeni jagoro ne nitiere kod lengo mane e kinde mane ochoro katuna makamano nikech kang'iye anno ka nitiere kido mano mar got to king'iyo nitiere jal moro mobedo piny ochalo ng'ama lupo to kineno gimokete olow Boniface Yakora mokajwa akian machinglo no inene wang joi kanyo gi seche machalo kamagi eta kiani ni nena ang'o nikech aneno ng'at mobedo stool machalo ng'at ma aparo ni nyakora magajwa ng'eyo kabiluongo nyinge yamo kae to otingo gima chalo low moting'o low ni chalo deputy mare to deputy ni ne odhi lopo Mount Kenya kuja kona kiani machinglo ni temo wacho ni deputy ne nie motiyogo mondo dhi orang'ne kura modwaro kabisa Mount Kenya kuja akiani nyakora magajwa ng'ini neno nang'o Joyce. Yes. Han korka neno ka ng'amo bedo piny kod low inno ka piny kanyo ndike ni vote rich fishing point kama kore yude kwano mbulu mathoth ahinya to ng'e ng'amo ero wacho fire si fire kine mathoth kine ma odhi e campaign akora moge jongi nyalo pongo gi wiki kwa luong nyinge ta e kinde mokete ni fire si fire na kegi momiyo ket nyaka mach wiye to koro entiere kod hook mar low no koro temo lupo mane gwenge go mago mag Mount Kenya wang'e ni osiepe kin jatend piny Kenya kod gwenge go mago mag God Kenya okosebedo makare koro nyalo bedo ni kindegi mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 otemo manyo yore monyalo sero godo ahinya nyate gwengo mago mag Mount Kenya nyakwara muge jwang inyalo ng'iyo machinglo makamano to imbe ndipongo gi wi ni onyiso nang'o Boniface mitantiere wach momako wang'e gazet mar Daily Nation kapok wakete tenge wang'e ane gazet mar The Standard maybe page mar 9 Daily Nation Moi University yudore kama tek kabisa mane weche mag somo gin gi deni mang'eny kabisa kendo gi seche machalo kamagi Vice Chancellor Makuro Professor Kiplagat Kotut medo mana keto geno mare kuom support mar sirikal ka giparo ni samoro sirikal biro wuok oko mondo mi okonygi gi seche machalo kamagi nitie jago moro be maparo ne gedo skundno to nomiyo rak mar gedo e skundno to aparo ni skuli ne kochule pesa ne bodhi e doho ba accounts mag school no lori gino makelo keto Moi University kama tek kabisa seche gogo yudore ni pok gichulo jopuonjre ma jopuonjre ma lecturers jok matiego nyithindo lecturers chakre dwe mar 3 pesa gi gino momiyo union mar jopuonjre oketo gi kama tek kabisa kendo giwacho ni goluru pesa mondo uneka kunyalo konyo jopuonj mapuonjo no nyithindo aparo ni mane wach momako wanga kendo anyalo mana wacho ni problem ma Moi University ni kochakore sani Moi University ne school maber kabisa kendo se produce kata nyithindo mabeyo kabisa but chien kacha waseneno ka gin gi problems popogore serikal ama Ministry of Education nyaka to koro wuog oko mondo ne tudwa konyo Moi University yo machalo nadi seche gema alumnus jogo manosomo e Moi University masamboro nyasaye ogwedho uriwore tu wacho ni hapana waresuru pesa machalo kama wadoguru chien mondo wakony mbalariany marwa mane gima nyalo wacho Joyce. Nyakwara mgejong matut kutudore kod mani nyalo somo it gazet mano mar 9 kakuru nyaka sani mbalariany mano ma Moi geno ni sirikal mamalo nyalo konyo mar mondo mi mbalariany no kik podhi kata kik lwar adona dhi gazet mano mar The Standard mar mondo mi wang'e ane moko kuom weche ma gazet mar The Standard omiyo peko kinyi makawuono it gazet mokwongo mano mar The Standard okete kanyo ni playing clever nyalo bedo ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen tugo mariek kosango motimore kaluwore ni odiche manyoro e kinde mano chopo e nyim kamiti mochung' ne weche go mag arita e od bura mamalo nowacho kanyo kata noseyo ni nitiere moko kuom governors magine makoro gichulo mago jonjoro wacho ni governors are sponsors of crime and accuse the judiciary of leniency
towards gangsters. Nyalo bedo ni en koro seyo jomoko, seyo doho, seyo governors. Kata kamano, gino makoro ni wacho ka en ka jaod bura mano ma Mount Elgon Fred Kapondi. Nowacho ka ni ne en adiera ni entiere kod solutions. Kata kamano, gima odong' en keto gi e tim. Kuom ranyisi, wacho kanyo ni ong'eyo nyaka jogo makoro chulo jonjorego. But ang'o momiyo ok oyang nyingegi mar mondo mi watiekane maundu makamagi. Boniface. Aparo ni CS nyon gi opportunity maber kanyo apiyo od bura nyoro mondo onyiswa ni gin governors mage machulo goons ama gin MPs mage man gi goons pacho kae makelo go mayhem seche ma dhano kata dhi timo weche magi mag campaign. Orubene en ng'ato mabold seche moluongi od bura wacha gigie kaka gintie. Nyaneno ko wacho ni kata ka scan room kae karanga round chal ka gima nyo wacho ni nitie kata suspects moko moneno kanyo. Mae opportunity manyo en go mar wacho nwan governor so and so mae gima itimoga wang'eyo to mae gima timo nikech penjo maduong' matimore mapenjore ama ma jopiny penjo ama kata mana mabunge nyo penjo en ni king'e adier ni gik machalo kamagi timorega in kaka cabinet minister isetime ang'o ama ang'o mitime. Mane penjo maduong' ma japiny penjo, MPs penjo, governors penjo, MCS penjo nikech position ma CS Murkomen nitie en a very delicate position kendo seche duto nyaka seche moko obed ng'atno ma wacha weche kaka gintie. Okaparo ni en ginyalo bedo gima rach ka owacho ni governor so and so wasetimo uchunguzi gwang'eyo ni kweth mari in gi goons maromo 100 mipango timogo ABCD. Jogi ngil intelligence gibedo briefed on a daily basis. Omiyo wadwani ukony piny CS Murkomen kan tieng' ma winja man tiegni bute. CS Murkomen my opportunity mwadwaro ni uduok sanity e politics ma pacho kae. Wasaga neno ka seche duto ma wadhi timo yiero to waneno ka dana kian wigi mbache ni gama kian ang matimo rega pacho kae. Iyudo daka goons are just all over. Wasaneno ka gigo chal ka gima kendo gimedo reappear. Wadwaro ni kwa dhi election ma 2027 to bed gi peaceful election. Watimur jok madwa chung te woguru oko mondo ngis dhano gima udwaro. To mae kura mamora e mogik kabisa. Mae kura makdhi ting' lwet ng'ato. Ibro chunga chunge platform tiwacho na nyalo timo nu ABCD ama se nyalo timo nu ABCD an kata party okapar ke dirang election ni. Mane gima mora kode kabisa. That my opportunity ma japiny dhi yiero ng'atno ma chunye dwaro ma ok ong'ise ni yier ng'ali because of en party wa sijui ABCD ting'o lwet ng'ato malo hakuna kitu kama hiyo. Ageno ni CS Murkomen ubro chiwa ruta makwe mondo watim uchaguzi anasadhi kata mni pinje moko ma woko iyudo ka ichopo e airport kacha to pinyo kwe dhano go nyaka kura e airport kanyo okinyal kata ng'eyo ni timo uchaguzi e pinyno business dia normal. Kenya bro chopo kuonde machalo kamago titadi mane pinje maduong' mwa penjore Joyce erokamano. Nyakwara Mugejong sigana makamani nyalo somo matute iti gazet mano marang'wen mar gazeni mar The Standard mar mondo mi yanga ni moko kuom gigo mabende Kipchumba Murkomen nowacho e kinde mane ochopo e nyim kamiti mochung'ne wechego mag arita e od bura mamalo. Gazet mar The Standard bende nitiere kod sigana mopogore opogore e it gazet mar ariyo kanyo wach ni onge ng'at mora madwa kawo ting' kotudore kod ng'anyo mago mag Gen Z makoro odiochieng' manyoro nokotimore. Kakori wacho kanyo ni en ng'anyo makoro ni siro kanyo kod kweth maketo sirikal tesre. Wacho ni nyaka sani kweth mar ODM mano mar Linda Mwananchi kachiela kod mano United Alternative Government ma wang'eyo ni en mar United Opposition gin bende nok gichopo e ng'anyo makamano. Omiyo onge ng'ata madwa kawo ting' ni gini no flop nikech wan. Wang'eyo ni nitiere moko kuom rawere mago mag Gen Z makoro ne otemo jiwo jowetegi kokalo yor mbui mar mondo mi giwuogo ke ng'anyo. Kata kamano ne ok waneno kata jomowuok. Ang'eni wasewacho sigana makamano e gazet mar Daily Nation. Yes, correct. En adier. Aparo ni nyithindo gi nyofwenyo ni politicians dwa tiyo kodgi. Kendo nyithindo gi gin nyithindo mariek kabisa. Kanyo giseneno kamano to samoro giwacho ni mae ok waneno na we wabed piny chien mondo wane gima wanyalo timo. But an anyalo mana ng'iso rawere matindo mwaluongo ni Gen Z gi ni opportunity en maru mar kelo change pacho kae. Kendo kik ugaga koke Twitter to kochopo chieng' uchaguzi to kuwuog oko. Wuoguru oko kendo urge youth leaders magu mondo dhi oket nyingegi e debe mondo uyiergi. Kuparo ni old guards gi okosega bedo ka konyou to mae opportunity ma ungo mar front leaders magu mondo uneni to ginyalo konyou e yo manadi.
dibed na malit kabisa kitiyo kodu tinego to un gi opportunity mar kelo change maseche duto usega bedo ka uwacho ni udwaro golur nyaka nyithindo manyiri muneno nigi opportunity ama nigi positions mar kelo change ma udwaro un gi nafasi maduong' kabisa Gen Z awuoyo kodu un gi nafasi maduong' kabisa pacho kae mondo unen tu unyalo keto Kenya ni e yo machalo nadi samoro all gi leadership muneno uparo ni imayo pesa mang'eny corruption barabara kilosi mtaro kethre estate kacha sewage left right and center un gi opportunity mar chenjo gigi through the leaders ma ubro yiero omiyo woguru oko kaur kura seche gi kao kura wek beda e street kacha onge gimitimo makonyo ngimani wuok idhi kao kura mondo kochopo 2027 ti go kura ni ng'atno mibro paro ni bro konyo otherwise erokamano Joyce. Aya mano bende kapok wadhi e sigana mamoko manitiere gazeti mar The Standard adwano dhi ane machinglo manitiere it gazeti mar 12 mar gazeti mar The Standard nikech aneno mana ka gi choro gigo ma otudore kod weche mago mag ng'anyo e pacho ka adwano kwa nyalo mana yudo it gazeti mar 12 mar gazeti mar The Standard anno ka nitiere sura mar ng'at moket kanyo nyakwara Mugejuang kangwa yude inyalo pongo gi wi ni to en ng'a en mano wacho ni wapo bedo kod ng'anyo mano magalamoro kata kamano bende nitiere weche mamoko ma bende wacho piny ka nikech anno king'iyo Boniface gimo wacho malo gi gimo wacho piny sura to en macha wacho ni sura en macha lewni ma giloko doge Mae machinglo nyagora Mugejuang akia ni nene wang' jowi kanyo era neno ka ng'at moko adwa luongo nyinge gi piny kacha wacho ni young people you have my blessing un kod blessings maga koro wuoguru oko mondo udhi ked ne piny but malo kacha we'll have nationwide mass protest okay nyakoro Mugejuang akia ni nene nadi piny kacha be neno ka gimoro machal maguok gweyo to wacho ni coward of the country Nyakora Mugejuang akia ni nene nadi. Aya, Nyakora Mugejuang inyalo pimo gi inyalo pongo gi wi ni ng'ama ochoro machinglo ni otemo wachango nikech wang'e ni sura mar jalmo ochor kanye to nyalo pongo gi wi wa ni en ng'a to nyalo bedo ni en kawada kaka nyaguok wacho kajo kosango matimo nikech odiochieng' manyoro ne ok waneno ng'ata mawuok e kweth maketo sirikal tesre mano wuok oko mar mondo mi oriwre kod rawere mag Gen Z e ng'anyo marge adwano dhi it gazeti mar 3 wabere kod weche motudore kod ng'anyo mano ok obedo odiochieng' manyoro it gazeti mar 3 mar gazeti mano mar The Standard nyaka sani koro wang'e ni chenro mano mar chulo jogo mano hinyore e ng'anyo owinjo bed ni chakore ayanga kata kamano sani koro nitiere janyuol moro ma odonjo ne duola ma ochung' ne nono tij obila e pacho kae IPOA kuom ndiko nyathigi kaka achiel kuom jogo mano wito ngimagi e kinde ng'anyo kata kamano iwacho ni nyathigi no ne ochiel mana kod magina to oyudo hinyruok kata kamano to ngima kakoro nyaka sani iwacho ni jago no moyang' nyinge kaka Michael Odongo ne ong'iso do ni nyare ma en achiel kuom jogo ma ondik kaka jogo manotho e kinde ng'anyo ok en adiera kaluwore kod gigo mane oneno mano wang' jowi mano Director of Public Prosecution nonene wang' jowi kondik nyare kaka achiel kuom jogo motho to wacho ni oyo an nyathino to nyathina ma jahigni 5 ongima magina ema nochiele godo e kinde mag ng'anyo kata ina victim of police brutality. Aparo ni mano makosa maduong' manyotimore kuom duol mar IPOA ka chien kacha nitie jok manodhi e ng'anyo to nyathini wachore ni nochwade mana gi magina lakini ne kotho to IPOA ondike kaka jogo mag jok mane ochwad magina botho. Aparo ni mano makosa maduong' kabisa kendo duol mar IPOA wasebedo ka mor kabisa gi tich ma utiyo but yes makosa to timre ga kang'e ni ma en utimo intentionally but mana kaka sewacho makosa jamoro seje jatimre ga do ber mana gi marach kanu keto nyathini mane ochwad gi magina to kotho e list mag jogo mane ochwad gi magina to tho makoro seche machalo kamagi bende sirikal timo nigi gimiluongo ni compensation bende sirikal miyo gi gino ma jonyuol gi samoro nyalo yweyo gi pi wang'i but an penjo maduong' mapenjo ga ni ok ang'eyo asekabedo ka wacho ngima dhano Nyasaye machiwo kendo ngima dhano Nyasaye mawacho assuming ni ndego nyathina tibiro na kata milion adi ama bilion adi kod 100 na ywego pi wang'o ok apar anyalo kawo pesa no nikech ok apar ka anyalo ikwete gi ngima nyathina for example omiyo police pacho kae jukumu mon go maduong' kabisa en chiwo rita makende ni mwandu wa kod ngima wa
Under Article 37, piny nigi ratiro mar dhi e ng'anyo. Kodhi e ng'anyo, onego bed ni miye security, ok iwuog oko mondo inege. By the way, nitie mahundu ma polis pacho kae osetimo ma ok beyo. Omiyo moko kata kuomgi osedhi e doho, ama wasedhingi e doho, ama japiny oseterogi e doho. Boyud gi ketho maduong' kabisa bokumgi. Moko kuomgi osemak. Nitie polise mabeyo, but moko kuomgi gin joma richo. Nyaka wacha kaka intie. But wan wagombo ni police force obed reformed. Wabed gi police seche duto mabeyo. Mondo wanen to ginyalo konyowa e yo machalo nade. Joyce. Nyaka sani wang'eni dul makedo ne ratich oganda e pacho kae mano KNCHR bende nosebiro kod okenge mopogore opogore kata kit chudo mibo bed ka ichulo jogo mano yudo midhiero e kinde ng'anyo. Nitiere jogo mibo bed ka ichulo nyaka omenda mano maderom milion 3 ne jogo mane johera maggi otho e kinde ng'anyo ibo bed ka imiyo milion 3 jogo mane oyudo jogo mane ondhe kendo seche moko kale sande lweto bila bende nitiere kit omenda mibo bed ka ichiwo kaachiel kod jogo ma seche moko nodongo denyruok makoni kod kocha dul makedo ne ratich oganda e pacho kae mano KNCHR bende noseyango kit kiwango mar chudo mar ji duto. Kata kamano wang'eni chudo makamano winjo bed ni rumo mano dwe mar 6 mano ma higani. It gazet mar 5 Boniface ko wadhi mana mapiyo piyo jopuonj osebedo ka ywak otudore kod okumba mar thieth mano mar SHA. Ondike kanyo ni teachers cry foul over week SHA cover. Wang'eni jopuonj nyaka ne golgi e okumba mar thieth machon mano mar Minet mane gitiyo godo kendo ne kelgi e okumba mar thieth masani mano mar SHA. Gisebedo ka gichwalo ywak mopogore opogore mano kotudore kod ni ka gidhi e od thieth to moko kuomgi chuno mar mondo mi gigol omenda e ofuku margi. Kata kamano gin bende koro ne gibuogo mano mar bago ng'anyo kochakore e chakruok mano mar tam mar 2 kaponi okononi kaka inyalo losi okumba mar thieth mar SHA mondo jopuonj kik yud midhiero e kinde ma gidhi e ute mag thieth. En adier, sigana ni wacha adier kabisa, nikech an personally asa interact kod jopuonje moko ma wacho ni seche ma giyudo ka dendgi nigi medekre to giyudo ka gichandre kabisa kendo kata mana beneficiaries mantie card no yudo ka chandre kabisa. Iwacho ni en comprehensive ama nyalo miyi gigo ma Minet ne miyi chien kacha, but kidhi e ground to weche opogore. Mendo mana wacho kanuoyo weche chieth pacho kae, weche josomo, sirikal ne uru ni tudwa konyo joge yo machalo nadi, nikech japuonj en ng'atno ma tiego nyathi kowuok e tin mare nyaka chieng' moro obed ng'ama duong' ba Nyasaye gwedhe. Japuonj en ng'atno madwa bet gi nyathi basa moro nyathi ni duong' bariembo mtoka ken pok oriembo kata mana pikipiki. I'm sorry to use example machalo kamano. Omiyo wabedo jomotang' kabisa kwa wadwa handle weche ama welfare mag jopuonj pacho kae seche duto. Omigi uru cover mowinjore kodgi. Ok ang'eyo ni sirikal ne nigi mpango mane kane gigolo gi health provider margi, health scheme mane gin go machon ka gikelo gi under SHA. SHA nigi problems magi, ok abluor wacho. SHA nigi problems mage kendo nyaka sirikal nento gidwa tatua problems mantie SHA yo machalo nadi yaka ginyalo role out to civil servants moko. Chal ka gima sirikal temo mondo civil servants duto oduoge e SHA, but mae biro timore nadi ka nitie weaknesses achiel ariyo mwasebedo kwa wacho nu seche duto kwa bire wang' jowi kae no fix ur ABCD mondo cover ni obed maber oyud konya nyalo konyo jo Kenya yo ma owinjore seche duto. Joyce. Wageno ni bobed ka iwinjo ywak jopuonje yo makare mar mondo mi kik dhi e ng'anyo. Wang'eni skunde yawo juma manyien to wang'eni ka jopuonj dhi e ng'anyo to jopuonjre masomo e skunde mopogore opogore ema koro biro bedo ka winjo pek kata lit mano mar ng'anyo makamano. Adwano dhi it gazet mar 16 ka watieko nonro mar gazet okinyi makawuono e wasewacho kanyo ni nitiere mano chenro mano mar chulo jogo mane yudo midhiero e lweto bila e kinde mag ng'anyo. Riwruoge makedo ne ratich oganda e pacho kae nyaka sani koro wacho ni thuolo mano mar ndalo 90 ma koro sirikal oketo mar mondo mi ochul jo ng'anyo en gino ma giwacho ni ok en gino ma ochomo yo. Gidhongore wacho kanyo ni plan is unrealistic. Mano kudore kod riwruoge makedo ne ratich oganda e pacho kae. Gidwaro kata gikwayo sirikal ni kaber to koro gichwale ane nyime thuolo mar dweche 12 kata dweche 18 mabiro. Boniface. Adier, paro ni gima rights group wacho ni ama jogo matedo ni kedo ni ratiro mar oganda gima giwacho ni en gima make sense nikech seche duto mondo mi sirikal chulu nyaka giber gi pesa ma gidwa chulogo. Sirikal samoro nyalo mi hopes ma onge
oketo chunyi kama chiegni to pesa mondo kata udwa mino samore maonge. Omiyo aparo ni gina correct nikech jogo mudwa chulogi nyaka ung'e ni seche miseng'iso families gi nwabro chulo pesa machalo kamae girito. Omiyo beda ng'at maratiro in kaka sirikal tiwacho nan ohoyo pesa ni ok ibuyudo 90 days, ubro yude after duration machalo kamae. Aparo ni mane gima robe ni sirikal luwo, yo ma sirikal robe ni luwo. Kendo anageno ni for the first time ka sirikal nyalo timo gima giwacho ni to chunya diber mamor kabisa. Nitie jok manolalo families gi yo ma ok nowinjorego. In as much as kwedo ni anto kata alalo nyathini chwado gi magina, in kaka police nyathino dhi timo protest, peaceful protest, chwado gi magina kasto ibiro nani dwa mia milion adi, pesa nino kabikao. But akang'iso families gin kikao pesa, kaur pesa no mondo ne kima nyalo konyo ugo. Amedo mana wacho pacho kae seche duto migawo mar police okomi bunde mondo inego nyithindwa, bunde do mi mondo irit go janjore. Omiyo ananyalo mana wacho ni watimu reform mowinjore e police force pacho kae mondo wane ni to wadwa konyore nadi wan kaka jo Kenya. Joyce, nikech nyaka sani bende koro nitiere familia moko kuom ranyisi no kaka gazeti mar The Standard ondiko sigana mano mar Alice Wambui kae. Alice Wambui en min Peter Masharia mane olala e kinde ng'anyo mano mar rawere mag Gen Z mano chieng' tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024. Nyaka sani koro owacho kanyo ni chenro mano mar chudo ma koro sani koro dhi mbele oweyo gi tenge nikech nitiere familia moko ma nyaka sani kochak higa mar 2024 nyaka sani pok oyudo nyithigi manolal e kinde mag ng'anyo. Giwacho ni gin sani koro owegi tenge kata gibedo sidelined e kinde ma koro chudo dhi mbele. Wacho ni ne ji kaka en ma nyithindgi nolal to pok oyude, nolalo nyaka tije kaluwore kod lal mano mar nyathine. En achiel kuom jogo ma nyaka sani koro kwayo duol makedo ne ratich oganda e pacho kae mano KNCHR mar mondo mi ong'iyane kaka gin bende inyalo chulgi kata bedo ni nyaka sani pok giyudo nyithindgi kendo gikia ndach nyithindgi. Nyakora monge jo sigana makamano inyalo somo it gazet mar 16 mar gazet mar The Standard. Boniface, wachni mogik ka wadloro nonro mar gazet. Wachna mogik en ni nyithindo masamero maseche machalo kama gie kawo courses wanento wanyalo konyo gi nadi mondo wamigi courses mowinjore kodgi seche duto kik wa mislead gi. Otherwise agoni manero kamano kuom gwel makende. Nyasaye ogwedhwa maber gi odiochieng' maber. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar bedo koda e nonro mar gazet. Nyakora Mugia Jwang, gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny somo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani kae taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.